gin nembni ariyo, nam Lolwe to gi nam Chumbi. Mage kuonde migole rech. To thothne nam Chumbi golo rech mathoth ni tiyo gi otendego, and thoth gin rech ma ok bi e pinje e gwenge makoni. Koro yudo ni rech mae nam Lolwe ema thothne ichame Kenya ka bima ji ong'eyo, nikech seafood moko ma gin rech moko magalagala ma kata in kineno unless ni ng'ato kelo nigo kose lose to kinene kapok olose to kibi chame, nikech suche mokwongo bopogore gi rech miseneno te. Koro wawacho ni yes, gima koro nego jo Kenya jo watim. Namora inya kaneno ka governor ma Kakamega nie mogero gine fish cooling plant mar rech. Yet Kisumu emanie tonea monego bedni obed gi mano, Homa Bay onego bed gi, kech Homa Bay manigi beaches mang'eny molo counties gote nyaka chakre Busia, Kisumu nyaka Migori. Thoth a lot of those beaches ni Homa Bay. But nyicha mor ka because of dhoge mamit, governor ma Homa Bay nyicho ywayo sirikal malo. Sani ng'eni waonge gi central government. Devolution once devolution osebiro koro wach ma central government onge. Wan gi national government to gi county governments. Koro mano nyiso ni once ni noseger kaka fish market ma Kisumu cha, ma Homa Bay ma be asechame rech ndalo kadhi kuno. Koro pesa mane county onego gergo wechego dongruok go. Koro nego dhiye dongruok mamoko. Mondo wang'e ni to yore ma county governments onego ger, most of them gin class D roads kadok piny nyaka mwaluongo ni core e gwenka. Koro ipayogi mondo gibed yore ma accessible, yore ma kata koth ochwe to ka nitiere kamoro moula nitiere ikete daraja motegno ma ok oula nyal muomo, mondo jopiny obed gi yore ma ka nitiere hinyruok monyalo bedo, obed ni mach wuok kamoro, obed ni ng'ato tuo kamoro, tinyalo game haraka kaka nyicha sirikal mamalo oloso wach mar ambulance. Sani nyalo luongo ambulance mora mora, kod oketni kanyo. Koro kod no kodhi e center to manyo ni ambulance mantie machiegni, mana kaka waluongo Uber mwawuotho go e town gate. Koro mago e dongruok modwa neno, but ki nyisa overall anyalo wacho ni yes, nitiere changamoto mang'eny ma counties wanigo. Kata counties mineno wawacho no dongoregi. Anasewuotho kata Murang'a ka, kidhie Kandara ka tiyudo yo ila moro manyicha jiringe Homa Bay. Ing'eni because yor cha nonyise to onyise seche mang'eny ka joka ringo ji ok ong'e ni yorego nie kata pinje ma gwenge mamoko gi. Koro anasewuotho ahinya kaka jariwruok mag oganda jo NGO wawuotho ga e gwenge kabisa. Kidhie Murang'a ka yorego nitiere. We kata Murang'a, Nairobi ka in kawa west tidwa tuch gi Githurai 45, yo ila manyiche ringa Homa Bay cha nitiere mana. Sorry, wacho ni okwara cha hii. Kikijinge ne barabara cha ni wacho ni mane barabara marache Kenya. No, baragoro nitie nyaka Nairobi aka. Sana kaka Nairobi medore gwenge ji tinde wuok gi state machiegni mag town. Koro ne ng'ato dhi oyudo puothe moro nyaplot ne moro Kitengela kucho. Yore go nitiere Kitengela ka. Yore go nitie Kajiado ka. Kidhiro jowa modak Rongai biro nyisi ni mage yore magitiyo go. Koro kik wasere ahinya ni gwenge wa ok odongore kaka moko dongore. Adier Kiambu kaka nowacho to en piny machon ne nyaka kamiwuothe gi tielo nogo lam samoro tinde ka tinde girumo, but nekech ne nitiere mundo musingi manoket choncha. Thoth governors gi MPs masani medo mana puodho emomiyo neno ka MP ma Ndindi Nyoro nyo launch patine to wacho ni en tije kaka MP en mana keto tiles e class. Tiene ni buildings class no ger chon constituents no ng'eni ni e Murang'a town kanyo. Koro ok nyal expect nderni la mane jo linda wananchi ringe ka road tour moro manyo kitimo. Koro kikwasere ahinya ni wantiena ahinya, but mano konyiso ni nyaka wa excuse mibadhi manyalo bedo ni timore counties.
wadwa ni all resources obed accounted for, wadwa ni governors madok e yiero 2022 sana sana jok mosetimo tam achiel. Wang'e ni thothegi samoro okunore gi pesa moko gidwa timogo projects ma pichni mondo giumgo wang' jopiny nyaka pod go gi kogno mana kaka gidhi goyo jogo madhi wuok manyien madhi laro kombego. Erokamano nikech mane mana adwa penjo ni gie thuolo ni neno ka koro samoro gavana serire mana kiwacho madwaro tam mar ariyo mondo gine ni higa achiel modong'ni giketo chenro mag dongruok mondo ng'is jopiny ni kuduo kata dhi tieko gima natimoni. Bende iparo ni kaka waseng'eyo, ing'e ni ber ng'eyo chal mari en ni koro okang' mikawo ok ikop ng'ato. Ka waseng'eyo ni kaka Kaluo wan gi achiel ariyo adek ma samoro ne pok ochopo kare kaka jalno molony weche mag dongruok kaka governors mwadhi yiero e higa manyien onego bed ni chako timo dongruok mare nikech ok inyal chako marom gi joma samoro nosechako chon. Ang'o giri kaka Kaluo monego kete maino mondo mi higni moko 20-30 gavana machielo nyalo yudo ka nitiere foundation manoseketni koro yot mondo mi oger kodhi mbele. Mano penjo maber. Mano momiyo onego wapog siasa to kod dongruok. Ma kata oyier gavana to tich mane dhi mbele mar sirikal cha en ok ochung' ni gavana manyien donjo to macha ne opponent na koro projects manochako kik adhi go mbele. Ka wapogo mano to wabiro neno value mar pesawa mosebed kitero e kor gwenge. Mano achiel kuom gik ma waseneno katimore ka ng'amo biro manyien e bodwaro chak legacy projects to ok ong'iyo ni to mano sechak mano sechamo omenda jopiny ka to ibiro tiek nang'o kata ber mane monego gikel. Koro ka wan gi technocrats ma kata ka governor en jasiasa to jok mo executive ka gin jolony kaito luase boket makare mopogo gik offices ariyogi to wabiro neno dongruok kendo wabiro neno projects kichako to gibed white elephants orumo kendo bedo maber ne jopiny. Governors moyiero oket luase makare waseng'iyo source of funds matiyo e counties mopogore gi ma national government golo waneno mag jo NGO World, waneno grants, waneno World Bank be kakelo pesa e kor gwengewa mondo otimnwa projects. Waket luase makare mwanyalo bedo gi network maber ma wanyalo yudogo pesa matengegi nikech gimoro machalo grant ok en gowi mabiro thung'o sirikal ni biro chulo. En gima biro kelo dongruok ne jopiny to luwore mana gi goodwill gi national government to goodwill gi partners. To goodwill gi partners ma ok bi bedo makare nikech nyaka gikal through the national government. Koro jo thurwa opog siasa to gi weche mag dongruok. Ka wapogore ok wawinjore gi the national government nitie gik mang'eny ma ok wabe yudo through goodwill. Nitie mabira ma kamano. Recommendations mag World Bank nyaka kal through national government ma kidhi ng'iyo tibiro yudo allocations kata mane nitie before kapok sirikal masani odonjo. Tibiro yudo ka ng'iyo report moro ibiro yudo ka allocations mag grants moko nobedo screwed from the World Bank odhi masawa mang'eny moingo mano dhi e gwengewa. Kaito ka gikelo comparison mar jopiny ok scientific research mar jopiny mar siasa biro wacho niya wan ang'o miyo governors wa ok ti to ok ging'iyo scientific research ma Churchill owacho cha ni madhi all around ma wacho ni at least governors wagi be gitemo kendo sudo kama notwithstanding corruption mantie kamora mora ok wabitieke to wanyalo keto measures waketo yore ma wa reduce go corruption level mamiyo japiny neno ni to pesa mobiro cha be ochopo ne japiny. Erokamano nyaka goodwill kanyo aparo ni wacho maber nikech nitiere kata riwruoge moko mag piny owacho ma oseywago chuny marach mar governors. Par ni sani kidwa timo dongruok moro amora to josiasa kata tend siasa nyaka yie kodi kidwa dhi keto chenro e kaunti ma Kisumu nyaka iwuo kod gavana ma Kisumu to nitiere riwruoge moko ma samoro wacho ni county hostile
samoro koro moro gi mar chwalo dongruok. Kane pok wadhi yo mokwongo ne wang'iyo niya kaunti ka kaunti jatelo moro amora mobiro koseyiere Suba Churchill to dwa ni mondo mi obi gi joge. Ok o affect kaunti kende kata national ka. Tiyudo ka ng'enyne sama Auditor General osebedo katimo ga nonro kata kitimo kwano ma kaunti siyudo ka thoth counties ka omenda mang'eny chulo jopiny. Kaluwore ni ibiro gi jogi idwa ni mondo mi gibede listi. Joma nyo obiro ka bende obiro e yot chik. Ok gidwa ni owuogi. Manyiso ni koro sirikal chulo jotich nyaka ma ok ti. Ere kaka wich bar ni nyalo tieki? Wich bar ni en wich bar mosebedo ka bedo discuss kata sani. Nitiere bill kata chik ma jo sirikal mamalo ose lieko wachine ni onego bed ni Public Service Commission mande ko jok ma tiyo ne sirikal mamalo obed gi oteku mar ng'iyo ni to jomage mindiko gi counties governments. Adier ki chik mane wandiko ki katiba to gi County Governments Act gi chike morito sirikande mag gweng'. En ni apart from governor gi deputy governor gi jomoko kaka Public Service Commission ma jomoko bede office kata contract mar higni 5 gi county executives ma governor manyien yiero nikech county executive committee imiyo contract maromre gi gine tam mar governor moyiere no. Jomodong mane buo county executive committees obed chief officers obed directors mago ondik on a permanent and pensionable basis. Mane kaka chik dwaro. Tiyudo ni thoth governors kodonjo to nikech samoro dhoth moae clan koro siasa mar clan mamalo kuwa wacho tribalism kucho to koro en clan gi jok manomiye kura. Koro embo dwaro ni jok ma icho konye yudo loch ka be oneni ene loch. Ere kaka ji biro ng'eni ene loch ka oko koro yudo no gola lweny gi county public service boards to golo lweny ni nikech odwa riembo jok mane county public service board mane office ni ondiko. Temi yudo ni thoth ji dhie do to wacho ni yes kata ka okati maber kata ka koso dong nitiere kaka onego utaratibu monego lo mondo gola ge office. Koro yudo ni pesa mang'eny itiyogo gi counties kiyalo go jok midwa riemba mogola ga puth njiri gi makosa motimo be onge but motivation en ni governor manyien modonjo cha gi deputy mare dwa ndiko jogi. Iyudo ni gikone thoth jogo nikech moko iriemba ma ok olu kata chik. Thoth gi gilo bura. Koro iyudo ni kendo ichako ikawo pes jopiny monego tim go dongruok ichulo gi nikech ka koto wacho ni noriembe yo marach wadwa ni jo county ochuli pesa ma kagima nitiyo nyaka chieng' me retire. Ing'eni jomoko ichulo ga kamano. Wadwa ni chuli kagima nitiyo nyaka chieng' ma contract ni rume. Koro ni thoth pesa monego kel go dongruok dhi e weche makamago ma ok ber. Wadwa wacho ne governors mantie office sani, wadwa wacho ne governors madwa donjo e office mose lando ni dok e office kata dwa dhi manyien e 2027 ni jok mondike counties go thothgi about 70% gin jo county go gin jogi wegi giti kaka contract ne wacho chieng' ma gi thuolo yudore nikech ok ni thuolo ok yudore achiel samoro ng'ato retire nikech counties go be ji retire samoro ng'ato Nyasaye okawo kwa bati marach samoro ng'ato bende oyudo tich moro molombo wang'e moloyo manotie counties and so many things. Koro mago jok ma thoth governors gi nigi thuolo mar keto jogi to gi county kiseketo county executive ji 10 gi joma moko mabe odonjo dong be moro ni sani am in charge ke koro idhi dondori gi jaywecho ni koro ng'ama timo cleaning ni mane ng'ama ikasorigo nikech idwa kelo nyathi Nyameru ni mondo be oywechi ni emi trust nyalo mi chai. Ing'eni mago gik mathindo ma ng'ama governor ok onego dondrego. Koro onego bed ni chik ma sirikal mamalo oselieko ni otegie mondo wang'i kaka mondo kik pesa mang'eny mitiyogo e counties
dhie mshahara nikech thoth jok mineno be magi ndikogo moko mokwongo nigi fake certificates, nigi fake academic papers, okia kata gima onego gitim, lony moro ma gin go gionge, tek ni gin e payroll. And mano duoko chien. Mar ariyo, jo counties onego bed ni koro sani yiero joma mine mondo kik wabed gi nominated MCAs ni nekech 2/3 gender rule. Sani wadhi yiero mar adiwa ang'wen. Mar ang'wen nyaka ne watieg katiba manyien. Koro kwa wadhi yiero mar ang'wen to ok ni joma mine ok wuog e pap, giwuok. To jopiny osiko mana ni onge ibiro medu ibiro medu no tiende niya counties koro dhi bedo gi MCAs mang'eny. MCA ka MCA dwaro office, MCA ka CA ichulo ne PA personal assistant gidwaro mang'eny gi msara gi marupurupu mang'eny. Koro counties wa kaka mapod ni chien ok onyal ringo ondama ma jok manokwalo no ng'wech ringe. Wan koro nyaka waringa mapiyo piyo, nyaka wabed gi ondama mapiyo piyo, ondama madongo dongo nikech walao mako counties mama sawa gi mapinje mamoko mane okwalo no ng'wech. Koro mano nyiso ni pesa duto mobiro nyaka wachak chieng' midhi yiero ni jopiny nyaka wanyis jopiny ni ka ng'ama miyo biro kik iwe mar yiere ni en nyar kumoro. Ingeni mago eseyo miketo go joma mine. Ni ingeni in jadak in wajowi ingeni gigwe marich marach. Koro wayier joma mine muasetiego ni nyalo telo mondo kik wabed gi nominated MCAs moko mimedo nikech 2/3 gender ka. Once ni wasetimo mano tiyudo ni pesa mang'eny mitere county biro dong mondo tim go dongruok. Then modong mitimo go dongruok no be wan kaka jopiny nyaka wakola wang'wa maler muang'e to nduru ka nduru odhie e project mane. Nyaka wa insist ni county ka county obed gi county budget committee makonyo sirikal ng'iyo ni to pesa gi be itiyogo e yo makare. Nyaka wakony nyaka bed jopiny ma insist ni nyaka bed gi county audit committee. Magi gik manie Public Finance Management Act. Tiyudo ni counties moko kata county budget committee go gionge go. Or kanitiere to gikawo wedegi osiepegi ma gikete. Yet county budget committee en committee monego bed gi jok marom mok jo sirikal gi jok marom manie sirikal kata jakom mar committee no en governor. But rarely ok wajanega ka county budget committee pok waneno chieng' ma county budget committee ma Kisumu rome, pok nwawinjo report moro ni county budget ma committee ma Homa Bay, ma Siaya, ma Migori gi ma pinje mamoko rome. Mago e migepni monego wategi nikech kuondego ema jopiny bede gi duol mar ng'iyo ni pesa ni itiyogo yo manade. Erokamano nyanya kar magado mondo mi wakaw yo sa en 5:29 twak podhi nyime kotenore koda ting' ma governors nigo warango ka bende governors oketo kare kata osetimo singo mane giketo ne jopiny wan mana gi higa matin achiel kende to wadhi e yiero maduong' mar higa mar 2027 wakaw yo machuo kaneno ka wendo na mar adek bende osedonjo ka waduogo to wadhi nyime kod twak kidhi mabor. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu.
Ringre ni nigi weche mopondo ma ok inyal ng'eyo. Ka ng'ato nigi rem e dende, to wan kaka wan doctors wamanyo gima kelo remno to wayudo tuo to wathiedho. Bende ing'eyo gima mari temo nyisi. Ranyisi mokwongo mar sickle cell ka nyathi lwete ne kuot kata tiende ne kuot. Waseketo lakteche molony e weche thieth e bwo ot achiel mondo mi gichiw duoko e wi penjo madongo dongo ma in iwuon in go. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni. Chakre siem mag tuoche mopondo, wagoyo mbaka e wi weche thieth makorgi tek kendo wamiyi duoko mawinjore maler. Lakteche makare chiwo puonj mowinjore. Ng'at ma dwa kawo ngimane en ng'at ma dwaro kony, ok en ng'at ma dwaro kum. Kaw ting' mar rito ngimani. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo kod Ruth Otieno. Kik bai. Ohala mora maber chakorega gi paro. Inya chako ohala mora. Kata kamano, ang'o madwarore mondo paro no nyak? There are so many factors manyaka ing'i. Nyaka ibed gi pesa mibo chako go ohala. Nyaka ing'i kata location mikete business. Nyaka ing'i jok mindiko. Riwri kodwa ka waromo gi joloko ohala mopogore. Ng'ama dwaro timo ohala maber, nyaka ipogi ne capital en ma, sales ma make en ma, igolo all the expenses koking'iyo profit mari. Jolonye weche ohala koda jotelo mag ohala maloso kinde mabiro. Ohala kelo mwandu, nikech ohala miyo interact, iromo gi ji mopogore opogore. Ohala kelo mwandu, nikech omi ing'e gik mok ing'eyo. Bed gi lony koda ka weche manyien matimore e ohala. Ohala gi mwandu, kama paro manyien romo e gi thuolo manyien. Kod Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kanyo Karamogi wadhi nyime koda twak warango ting' ma governors nigo ka bende gisechopo singo matin higa achiel to wadonje yiero machielo mar yiero jotelo mamoko bende biro tayo counties duto 47. Wendo na machielo Daniel Orogo ma bende janon siasa osechopo ka. Daniel, arwakni machiegni yudo kapok watieko. Kamano. Achiel kuom gima osebedo kwa ywago kae ni jo siasa okawo ting' mar counties kendo siasa omonjo gimoro amora. Kumora ma gimoro chung' manyiso ni waketo siasa mang'eny molo dongruok. Erokamano. Afuayo ni joneno maramo gima luwo chenro ma kawuono. An piny ka kendo aneno ka owetena gi nyagore sana. Ka gimiyowa pachgi e yore ma governors obed ka tiyogo. To kaka giwacho ni governors ing'eni kane wakalo constitution ne nitie separation mar sirikal mamalo gi sirikal mapiny. Kendo katiba nomiwa very clear responsibilities ni county government nigi responsibilities mage. To kaka gik moko dhi neno ka governors especially during transition ne waneno between 2013 gi 2017 ne nitie weche mang'eny sana e transition mar county government gi national government. Nineno ka ne nitie yuarok governors moko kano donje telo koro ni iluonge kaka super presidents moko ineno ne moko giringo gi bendeche moko gi security moko koro transition ne transition mane ne chando ji nikech ne ji poko neno responsibilities governors roles mar girumo kanye tamor sana nikendo as we go by waneno ka nitie responsibilities mabedo clear between national government gi county government. E gwengewa be waseneno dongruok. Nitie yore mang'eny mineno ka sani kata mana Kenya nitie gwenge moko mane wacho ni ne pok gineno kata paya since independence. To kaka sadhi giwacho ni sani gi devolution omiyo gi gik moko. Koro an achako appreciating devolution ni one of the gift mane yoido gi katiba manyien manomiwa. Mar ariyo ni devolution ben mana gi meke. Nitie problems ma devolution be birogo kata coming in with county government. Mero kaka yore meka mibadhi nitie at the national government iyudo ka be wa devolve kuma ko make mibadhi e county government. To mibadhi osechando ji county government. Koro ineno ka being ni wan gi county assemblies
ma goyo governors tesre kata county executive tesre miyowa responsibility moko kaka jopiny ni apart from ni wan gi county executive moko ripo bed ni tiyo outside the law wan gi county government wan gi county assembly mabe kane wan gi owadwa ni ndalo moko we were debating on the roles ma county assemblies ndalo moko iyudo ni nitie governors moko mabe ose hold county assemblies ransom ni onge kata questioning minyalo tim iyudo ka ne nitie ndalo moko mane nitie pogruok ng'ikruok moko e county government ni executive county assembly moko ne dwa nothich governors moko oko nikech gik mopogore opogore koro it's been a long process kama wasechopo ni transition ma 2013 nyaka sani apani over 10 years and so giero mabiro ni waneno ka nitie gik mang'eny matimore nyocha last weekend neno gimotimore Homa Bay ka ji wacho ni powers ma governor nigo powers ma county executive nigo especially affecting politics ma national koro mago be gik mineno ni nitie powers ma county governors nigo kendo apoyo gima Churchill wacho ni as we go by changes mwadwaro e county government e county executive mage ka wadwaro ni mine bobede leadership ang'o miyo Churchill wacho ni rowere be nyaka bede leadership koro kama mine nitie mimiyo responsibilities wabe wacho kaka rowere be range rowere moko wasebedo Nandi governor nodonjo ka en rawera to otiyo maber koro adwaro ni seche mabe wacho ni joma miyo be donje county executive kaka governors be wacho ni rowere be nyaka rang gi jomoko mosebedo ka okier with one reason the other erokamano we ang'adi gi kanyo kata penyo na gi kanyo nikech ing'iyo ka telo mar governor otenore mapek kod MCAs manyiso ni MCAs ema kalo chik mondo bed implemented gi governor tido ka bende MCAs gi bende manigi tich mar ng'iyo kaka governor tiyo maka ok oti maber to gin kod ting' mar chako chenro mar gole oko e apisi waseng'iyo counties kaka bende chal gi ting' ma kata tich ma governor timo kod jalupne wang'iyo ka county ma Siaya sani ineno ka chenro mag dongruok nyalo kata bedo no chung kalore ne kata jotend migepe manyo governor orengo yiero moko kuom gi nyawacho ni ok oyier kaluwo chik kalore ni MCAs no ko bedo involved koro giketho chik giketho yiero machalo kamano tungni manitiere e county government e kind governor jalupne kod MCAs en achiel kuom siasa ma samoro thiro dongruok samoro bende remo MCAs mo ging'iyo tij governor nikech governor ma jatendgi kendo samoro ginyalo wuok kode maber mondo giyud kamoro mayom mene paro ni mano bose kelo thiro dongruok aparo ni ng'ikruok no osebedo nitie a lot of problems osebedo between governors gi members of county assembly mokwongo jotelo ma wan go kawuono gi nowacho ni yiero processes maketo governors office and processes ma is political tiyudo ni e ballot kwa dhie among the 7 mwa iyiero governor in elective processes to penjo masega bedo ka penjo from a leadership point of view ni nitie yore moko mwanyalo yiero go governor mopogre gi political processes nikech ka governor oyier within a political process nyako beda politician idhi yudo ni processes mobedo go are purely political nyiso ni processes mabe county assembly be iyiero go is the same iyiero go governor koro kaluwore gi moko ni winjo ka history ma wadwa ni nowacho ni kirango history mar yiero mokwongo ma county governors iyudo ka nitie clanism mabe odonje to mano is a problem nikech one clan ko yiero as a governor to the clan moro be dhi wacho ni yiero kaka deputy governor moko be wacho ni area ni wayiero this particular clan as a member of county assembly koro as they proceed idhi yudo ka nitie gwenyruok moro ten genyruok moro mar extreme nikech koro iyudo ka clanism odonjo ka iyudo ka gik moko mopogore odonjo ka somo be iyudo ka nitie seche moko county assembly especially members of county assembly ka iyudo ka jomoko we transition from councillors iyudo ka nitie tiegruok moko mabe ne oripo beni migi bende iyudo ka tin sana koro paro gi pach gi county executives county assembly be tin koro a lot of push and pull bedo mang'eny sana e county government with a lot of things emomiyo nawacho from a leadership point of view ananeno ni nitie discussion aneno ka jatend piny owacho ni we should have a dialogue mabe osechak national conversation conclave
tiyudo ka conclave moro benua ginenegi we were proposing ni okenena conclave mar inclusion mabedo at the national government be wari ni conclave moro be wabedo go ma deal gi county governors gi county yiero mane counties gi because one of the things ma jo penyorio ben penjore do we elect a governor with the political processes because ka elected with the political processes mano ja siasa okay a technocrat kata ko bedo technocrat he will not manage or he or she will not manage because jomo deal go gin politicians korido kata ni mswada moko mikedo ma dwa thicho governors sometimes ok ni governor oko perform ni neno gima notimre Kivuta Kibwana manodonjo as a governor Mama Kweni iyudo ka there was push and pull majoka nokelo impeachment processes to bange kanyo iyudo ka yiero mane lure most of these county assemblies ne ko yiergi to governor no yier koro neno ka gik makamagi kiluwo mos you know some of these things and purely political okay nen yore madongruok ma governor timo maningeni kori dhiro e mesa mar Subachachi sama ne gingiyo weche mag kaka counties biro tiyo nikech iyudo ka koro MCAs pesa michulo MCA kango koyudo gimoro machielo to kata kaka odongo doge nind e ode dhi bedo matek omi MCAs ng'iyo ni nyako ti kaka governor dwaro mondo mi yang governor ng'iye gi wang' mamuol sama no chano kaka MCAs gi governor onego bed ni tiyo bende ne uparo ni tek mondo mi ita kata kwer ng'ama chiembi ya kuome ero kamana ahinya achiel kuom gik mana aris kane iwacho weche mag mshahara mar governor kod MCA napenjo ni to kudwaro ni MCAs oversight governor to governor misache en million gi bathe to ng'ane to wacho ni basic 200,000 mabe usuru ni e iye ka dong uneno ka ng'ani dhi bedo misumba mar governor to ne ginyisa no oyo oteku mar county assembly mano ne wan KICC ka kane wacho weche msara mag kakoro waikore mar dhi timo yiero mokwongo e bwo katiba manyien ne wacho no oteku mar jogi en ni gine manyaka gikal dwach governor gimoro ma governor dwa timo nyaka gine koro luoro gi dhi bedo e kindgi ni ka ng'ani ka jogi okotimo ma to ambe okadhi timo dongruok mayudo ka mano okosebedo okosekonya ahinya nikech iyudo ni nikech msara no mokwongo ne tin thoth jok manokwongo dhi e county assembly ne gin former councillors sanita neno ka bet jok makoro dwa dhi dhi bedo jok manigi rang'iny mamalo nwaneno kaka Nakuru County noyiero ja PhD holder ma bang'e no nokel nyaka State House ka manyicha is one of jok manie delivery unit mar Ker William Ruto koro iyudo ni increasingly ji fwenyo ni kare kombegi but ka wan wandiko chik ne wawacho niya county assembly member ok en ng'ama onego bed ni luongo kata ni mheshimiwa nikech en jatend gweng' manyalo kata tiyo koa dalagi koro kane gidonjo to giwacho ni hapana wambe kaka usebedo kutimo ne jole jiko mamalo ka kaka utimnwa makata nyocha gikelo pendekeso moro ka ni gimbe migi pension gibed entitled to pension yes and benefits mimiyo MPs mosetimo 2 terms and above koro magi yudo ni en PM ting'eni kikopo jopuonje ne nyisowa ka wan e skul ni kikopo ng'ato to kopo ng'ama riek nikech kikopo ng'amofu koro samoro gik magikopo kuom jolejiko mamalo are bad manners mineno ka gik moko timore kamano but amor kaneno ka machiegni ni nyicha Senate discuss chik manyien mabiro miyo pesa omenda ma county assembly tiyogo dhi aguchgi ma ok ni governor ema nyaka puodhi ing'eni mano emano chando county assemblies moye 2013 moye 2017 kata sani nitie county assemblies ma pod apani nyaka dhigo chong gi kuom mbele governor eka puodh pesa magitiyogo to wan gi geno ni bedo ni pesa no dhi bede agulu mayore ok dhi miyo county assemblies bende thuolo mar koro dhi baba ni gin Singapore ma wan to walika dhieni ni gin gidhi adhiya in person on a weekly basis koro wageno ni gibiro tiyo gi pesa no maber pesa no biro miyo duondgi mijingo mar keto governor tesre ni mondo account for every single penny gimachielo ma ok aserwako ma jomoko tapani wacho no ero en ni keto
agulu mar ward ni to MCA nie mochung'ne. Ingeni once ni waseloko MCA be afisa mar dongruok. Mane kama conflict of interest ae. Omi neno kaka jo lejiko mamalo ka. Mosebedo ka ok ti gi CDF maber. Iyudo ni ok nyal hold the national executive to account nekech national executive no bingeni ni gi report gi. Ingeni NIS deko report kaka MP ka MP tiyo gi CDF. Koro once ni president ong'eyo ni be nitie omak lweti ki soya guch jopiny mar CDF. Oriti chieng' misie mani to openjo EACC ni to audit makamano owacho nang'o dakuset kawatua and so on and so forth. Koro mago beniti. Koro we must minimize even as we seek to strengthen county government. Kaka wadwa keto ni county assembly pesa gi aguchigi nyaka make sure ni county assembly gisi biokotiyo gi pesa no marach, nyaka wa minimize conflict of interest, nyaka wa minimize oala majo county assembly timo kod county executive. Nekech once ni tender te omijo county assembly conflict of interest nika maka osiemo wa governor to governor bacho ni indonge mana mi tender mar loso yo e gweng'u to kilos and so on. Wami David thuolo mondo ng'iso ni governor tiyo nade, clanism nitiere ka, mibadhi nitiere ka, MCAs bende buoge ni kokitimo kama to wabro goli kaka jatelo makare ma okawo ting' mar tayo county. Ere kaka onego beni weche gi duto ok roch chenro mag dongruok ne jopiny. Erokamano, abro medo kamoro kae. Nikech ing'eni wadwaro gimiluongo ni power, kata MCA dwaro power. To power bidhi gi pesa. Kinyalo control pesa to in gi power. E kind governor to gi MCA mondo tijgi odhi maber. The moment mwakao pesa to waketo ni MCA control, wadhi loso conflict machielo. Nikech jogi biro bet gi power to governor bende gi power. Koro wan gi two centers of power. Kar dongruok, koro wadhi bedo gi ywaruok. Koro kanyo kaka wadwa ni mondo jo MCAs bo bed ga gulu ma ok gidhi through signature mar governor to wang'eni to ka wa create madongo dhi create another monster ma koro dhi kelo ywaruok ma the end of financial year wayudo ni kare wan onge dongruok mobed go nikech nye ji pod yware. Ka ok itimo kama to ok wadhi timo kama. Coming to penjo ni koro kind MCAs gi okata MCAs e dongruok mar governors waseneno gwenge kata counties mosebedo gi ywaruok to gi ma ok osebedo gi ywaruok to king'iyo maber ok ni governor ma Kirinyaga ok corrupt to ma Siaya corrupt. En ni kaka wagot gine wachni chiwo kaka ranyisi kik gilawa okawacho ni ng'ato corrupt momiyo wabro wacho ni marwa cha ok ti to ma gweng' ma Masawa cha to tiyo ni gin gionge corruption nitie mana kamoro amora. To koro marwa ni emwadwa oendere ni governors makaluwe ma corrupt to ma pinje mamoko to ok corrupt. Matiende ni MCAs mwakelo ka gi oversight ang'o, tijgi en ang'o, gi legislate ang'o sama gin e assembly. Nikech ka wawacho ni governor marach to kare MCAs berach. Ok onego walaw governor 24 hours to waweyo MCA. In nye waori kacha mondo idhi oversight, idhi ng'i ni to tich tiyore nang'o, to chike midhi loso ka be gidhi bedo ma favor dongruok mane gweng' kamiaye. To kamano ok timre to iwacho ni governor marach. Tenda omiye MCA ni mondo otimre, mago wang'eyo. To onge shida ka chik oyie mondo miye chapter 6 mar katiba koyie mondo miye tenders go, wan wabro leng to wabro wacho ni to botime, to ka ok otime to governor okava enang'o. Ema iwacho ni nyaka walos chakre grassroots ways mwadho wa monitor go ni to tiji jowagi be gidhi maber. Koso warito mana auditor general mondo obiogo tarumbeta ni an gi audit queries kama. Koka wago koko ni ng'ane corrupt. To joma corrupt go be pok waneno koteri e nyim doho. Matiende ni gik mowacho are hot air. Nikech de gin substance. De waneno ka ji itere doho. To ka gik miwacho gi ok nyal meet the threshold mar tero ng'ate doho, kare wan bende waricho, wan jogo kura. Koro next election wang'eni to jok mwatero gi 2013 nanyisi ni ne gambling. Jok manobedo kansila ka wan kata in gi lony kata ionge go wan wateri.
Clanism ni be nitie nyaka piny ku. Ok ni onge ka to wan gi tribalism to piny kucho to wan gi clan watin ok nyal bedo kata MCA. Clan waduong' wan ma nyaka produce MCA kata en mana ng'ama onge lony kata onge tegruok en nikech wan joma ng'eny wan ma nyaka wayiere. Mano be wawe e grassroots level. Ka wadwaro ni mondo governor uti. Adani mondo mi wawinj kapo gimedo kanyo kech sana rach adani mondo wawinj pach jo Migori kaeto pachino maknama ka gikanyo wang'ne wawinj onjane pach jo Migori ka giparo ni gavana margi ma sani Ochila Yako osekawo tich kamare kendo keto kare singo mano keto ne jopiny kiyiere. According to an kaka an hata neno matunda ne kian hata neno matunda ne kecha neno kuonde manyochi area machalo kaka Nyateke kuon manyocha ji chandore gi wach pi. Adieri sani aneno ko pi nitiere jopiny modho. Aneno ko sida chieng' rieny matek lakini aneno ko konyowa gi pi. Pi nitiere kendo jopiny modho. Kamunjoro kete maino moingo gimoro amora en thieth. Osiptal ka we have a lot of problem. Nekech en office koro ong'iya ne otimane monitoring gi joge ne mondiki in that office. Yes. Mondo jopiny oyuda ne wach thieth e yo moro mowinjore maber. Nekech en office to ndiko bedene. Koro timane kako ng'iyo gigo nekech dhano ywak mang'eny e wach thieth ma Migori ka. Clinton Otieno ajadak ma Migori ka. An kadwa wuoyo e wach kaka government osetiyo. Migori ka pod wachung' achung' ewi tiendwa kaka ne wan. Onge tiende wuondo kata gavana ni satiyo. Kech king'iyo ng'eny mar ji pod wan mana apiko kaka ne wan apiko. Sani Migori ka gima yawo wang'wa en ma national. National ema biro king'iyo bathe ka yudo ko ogeronwa stadium. King'iyo yore yudo ka yore go lam to kinono gino to yudo mani pesa ya national malo. King'iyo dhano sandore ni pi ei Migori ka marach. To Migori ka ema pi ringe mang'eny monego kik wachandre ka. Ani gima nang'iso jatelo medo ng'iyo osote kata kambi kata chiel. Kambi kata chiel kata obed mana mar tuoro to yudhi obede kata obed mana mar rabuon je modhi ochier to obede. Sani wana gi lwetwa nono i Migori kama onge gimwanya siemo. MCAs onego wasegi kech gimomiyo onego wasegi gine wang'wa. Gine monego gigonwa uwi. Koro wakia nosogi ofuko awinjo ni sogi go ofuko. Wakia nosogi ofuko emomiyo giling'. So gin gino ni gitiyo atiya maber to ka gino ni gitiyo maber to wachiegni rakro kodgi mbele kae. Steve Omuga jadak ma Migori County. Nyaka sani wadong' gi thuolo machuok to ji dok e yiero. Ka watemo nono kaka governors osetiyo gi an anyalo loso kuom county na ma en Migori. Migori ka hie ka temo ng'iyo mos kaka governor marwa osetiyo. Anyalo wacho ni governor osetemo nekech ka wang'eyo allocations mabiro e county, governor osetemo tiyo kode kaka dwarore. To mak mana ni joma governor oketo e tich, joge ma samoro yulo e tich. Nikech joge mondo gitim kaka dwarore mondo mi dongruok ochop ne jo Migori, iyudo ka bedo shida nikech governor wuon ok nyal wuok ne koro dwadhe nono jogie to bende ang'e ne mano ngufu ma en go kaka governor. Koro kwayona kian akwayo ne governor wang'e teko mari kendo ngufu ne wang'eyo. Gonwa kogno joge ni ma samoro ok dhi maber e sekta ma gichung'e mondo mi wabed gi ber kaka jo Migori County. To wakwayo ne kopogore gi dongruok ma bende sekelo ng'enwa ni to sekta mar transport especially boda ka ng'enwa ni to inyalo konyo jo boda gi yo mane nikech wang'eyo ni nitie empowerment ma chopo ne jo boda lakini nitie jomoko ma ok chude. Koro aparo ni mano be gima governor onego kete maino to kendo agombo ni governor yude thuolo maber oketnwa kambi moro maduong' ei migochwa ka ma nyalo ndiko youths mondo mi youths obede ni nyalo yudo yuto mapile
kopogore gi training magi strain go nikech tije makare magi nyalo tiyo onge. Lakini hie kaloso kuom dongruok, aparo ni kaunti waka wasego okang' mok rach, gavana osetemo. Dwa loso kar thieth ka gi kar pi. Ang'eyo ni jogewa ma ni sekta ma koro walosego giseketo maino, mak mana ni adiri mantie ni sekta mar pi ka, to bende ok wanyal blame county government ahinya. Gimomiyo ok wanyal blame gi ahinya en ni kiwuotho e migochwa ka, iyudo ka joma kwalo pi joge nie pasent mamalo. Iyudo ka samoro ng'ato okawo pi gi bakdo, koro mondo mi kaka bills gidonji ne county, mondo county be otim program ne mowinjore, ok dhi makare. Koro wakwayo county government kotelne gi gavana marwa ma wahero Dr. Uchila Yakombogo ni lose gi department mar water, gimanye jomoko ma dhi ataro gi chike e sekta mar pini, mondo mi okawne gi okang' mager, mondo mi county obed ni pesa donjone maber monyalo manage go department mar water ka. Kor ka thieth aneno ka gavana osetemo, nikech nitie mashinde masani wan go ka manyasani ma nyoche waonge go chien ka. Nikech sani yudo ka nitie tuoche moko mane nyalo dhi pim mana buore kocha. Sani wan gi mashinde madongo ka ma inyalo dhi pim tuo ka. Mak mana ni gima hinyowa e sekta mar thieth kanyo en ni strong supervision onge. Iyudo ka lakteche onende tich ahinya kabisa, nikech supervision ma strong onge. Koro kanyo ma wakwaye gavana ni owuoye gi jomochung' e sekta mar thieth osiptandwa ka, mondo supervision obedie, joge wagi ohudumia ne jotuo e yo mowinjore. Mano kanyo en pach oganda jo Migori kotenore koda dongruok ma giseneno e loch gwenge ka giywago kanyo weche moko mag pi kachiel koda chiedhnade manyalo bedo e sekta mar thieth. Nyakora mogi odwani mondo mi wakaw yweyo machielo dong dakika ariyo to romo sa auchiel, kik idhi mabor. Pod wadhi nyime kod twak mar go peksen poni tend counties osebedo katiyo tich kaluwore koda singo mane giketo kod dwaro mar katiba. Arise. Be my guest as I come to Kenya. This time I will be in Kisumu. Father, we speak about Kenya. Apostle Professor Johnson Suleiman, the Restoration Apostle, coming to Kenya with a divine mandate. It's going to be the greatest crusade ever in the whole of Kenya. Your life will change. This is more than a gathering. This is an outpouring. He said that she went to the hospital and said she has 6 fibroids. But while you pray, sir, the thing disappeared. August 25th and 26th, 9 a.m. and 4 p.m. daily at the Jomo Kenyatta Stadium, Mamboleo, Kisumu. I'm coming to Kenya because of you. Don't miss your moment. Don't miss your miracle. Outpouring 2026. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration, to anyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bende oringaringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye, ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno.
mondo yud wenda ni kaka skiza ting mari dimana star 860 star 419 hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. In bende kori yego? Yane marach ka? An abiro duogo ka kiny, to abiro biro gi jadolo mondo losnwa gimoro amora. Mondo kiny omiwa tarik mar nyombo. Arus ma unu chano mar Parinit gi Rakesh ok bi timre kata matin. Ok anyal yego. Maiye Nyasacha, ere kaka biro deal gi nitini? An ageno ni ok obi chako neno ne lit mondo makre kode kendo. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Machiegni Kenya Karamogi twak wadhi go nyime mar rango dongruok ma osebedo e counties kawarango kaponi omenda mosechiw chakre higa mar 2013-14 mano ikomenda nyaka ikomenda mar 2026-27 counties auchiel makaluo kamoting'o ariyo mag Kisii oseyudo omenda maromo bilion 450. Watemo gonyo ng'ong ni poni county miwuoke kirango bende iparo ni omenda ma oseketi kata ma osegole sirikal mamalo mochope county tiyo tich ma jopiny dwaro. Bende governors keto singo kata rito singo mane gichiwo. Achiel kuom midhiero ma osebedo kata ma bende pod ywaruok nitiere gin somo mag ECD. Kendo wang'eyo ni en ting' ma sirikande mag gwenge ni godo. Kendo kapok ochopo kama inyalo wach ni ka somo ma bedo japuonj mar ECD onego bende chula maromo nade. Joma tiego jopuonj iwacho ni ka sirikal mamalo matiego japuonj kaeto kobire gweng' tidwa ni ane machule pesa midwaro. Iyudo ka koro oseketo jopuonj gi somo ma ECD kama tek. Chon bende kani keto skunde mag nasari tiyudo ka gine mane miyo gi mabati, gine mane gero gi marach, kata obedo ni gine magiting'o nyithindo matindo. Bende counties osetemo mar neno ni nyithindo matindo madonjo e skul gi orie chenro margi mar somo kaluwore ni my foundation mokwongo ma nyathi bedo godo. Erokamano ahinya. Mokwongo adwa puoyo counties ma misawa. Kidhi Kiambu kae waneno kaka ranyisi nyithindo masomo ECD. Mokwongo environment. Ing'e ni mondo ng'ato los foundation mar somo. Research osenyiso ni kata jok mineno ni chopo kamoro makoro ok ohero skul no luwore gi experience manoyudo chieng' manochako. And osefweny ni kendo joma sana joma nyiri bedo ni cho mar sikul rach miyo joma nyiri samoro chuno ni nyaka lewne sikul. Yudo ng'ama nyako no en ng'ama nyako no nyuol go ngwana moro ma odwaro gik moko maler. Koro yudo ni sikundewa mag ECD wadwa ni governors wa otem mondo ger model schools of the kind mwaneno e TV kiyao Kiambuka, kiyao Kirinyaga and elsewhere. Of course jowa wacho ni thoth Kenya mama sawa ni nyithindo tinde nok ni jok monego yud nyithindo odonje pilili metho ma kata sama gidogo nyithindo gionge mier. But wawacho ni kaka joluo manong'e ber somo. In fact, iwach wan dongruok wa makaluo osetegemea sana somo. Nikech kata obedo ni sikende mosekalo gi oseketo watenge, but nikech nwadhi sikul giko ne nyaka obo yud tich moro ma kelonwa yuto emomiyo ineno ka gweng'wa ogerore. Kidhi pinje kaluo mang'eny ute lum matinde pod anene pinje mamoko tinde dhi karumo. In fact tinde jigero gi mar chia. Igero ikete moro e chuny dala mar nyadhi miywe ka chieng' rieny. Koro mano nyiso ni somo osemiyo wayudo okang' mamalo ma ok wanyal bedo ni sani kiwango ma nyithindo nego bed ni ero go somo magi chako go somo ni ema ok otegno. Koro wado wacho ni in the next election mwadhi e 2027 achiel kuom gigo mwadwa neno ni governors okete mijingo en ECD. Okos wang'e gimomiyo giketo mijingo kanyo nikech jok masomo kuno pod ok go kura. Mane momiyo neno ka gikasore gi basari
to ECD to giweyo nikech nyithindogo. Koro jonyuol ma nigi nyithinde ECD emonego wachi ni nyathinani ema chieng' moro ni gavana machielo mabiro kawo bang'i biro miyo basari, lakini sani nyako bed gi foundation mondo oher somo mondo chieng' moro dhi e rang'iny mamalo minyalo miyego basari gi county government. Koro an adwa seyo sana wach mar ECD e Kaluowa kocha ok ane komiye tegno ma jopinje mamoko gi omiye, but it is the most crucial part of education nikech introduce ng'ato nyathi e gima nyicho kia. In ibiro miyo obedo nyathi ma mako weche kata ok mak weche. En e level ma nyathi pok ong'e kata timo gik moko en owuon. Emomiyo ng'ama puonje cha onego chul maber nikech ochalo japidi. En japuonj ka to be en japidi. Nitie time moko ma nyathino ago dala ma ok dware e sikul. Or mamiyo kosana gi nyithindo jowetegi. Nitie nyithindo moko ma be kiny. En koneno wadgi to sema na pam. Koro japuonj cha magaye ni hapana kayo time makamago ok tim ka. Chalo japuonj mapuonjo jo Sunday school. Gimomiyo thothwa wahero weche Nyasaye ne en Sunday school mani orowa. Kendo ka niketo mibadhe ni ok ichiwo sadaka, omiyi otonglo. Dachieng' sadaka ne otonglo. Tibaro go ichamo go patko. To wang'i penjo, nyaka wang' ni bichiwo sadaka ni to nyaka ka wang' janyuol oromo gi japuonj Sunday school. Be penjo ni be ng'ane no chiwo sadaka ni no chiwo. Ka ok ichiwo to kare ni chamo go patko. Koro mano ni wacho ni en mibadhi. Mani kuma mibadhi chakore. And good character is built in ECD. Koro odwa ni governors wa mani ofisani, governors madwa donjo, obed Kisumo, Siaya, Homa Bay, Migori, gi pinje mamoko. Oket mijing'o e wach ECD nikech kanye ma nyithindo yude foundation maro bedo better citizens, citizens manyalo comply gi after 6 mwa wacho ni gi weche mag conflict of interest gi mibadhi mwa wacho gite. Kama chielo ma bende koro penje Daniel en weche mag chirni. Akiani telo mag counties ok winj gima jopiny dwaro. Wang'eyo chirni mathoth mojwang' nyaka Nairobi ka. Yes. Nikech sirikal biro to gero chiro to jo ohala pok oyiero. Ok ang'eyo ni pachgi ok kaw, ok ang'eyo ni ok gidwa mondo migi lose customers manyocho ng'iyo kodgi. Tibedo ka Kisumu County nitiere chiro mojwang' Nyamasaria kocha. Nairobi County ka nitiere yo Kangundo Road, chiro moro manoger nyaka sani onge gima timore iyo. Manyiso ni mago in moko kuom pes jopiny mobet abeta. Mano onego bed ni timogo gima chielo. En ni jopiny ok winjre gi telo. Koso telo keto pesa kama gidwa ni giketi. Kamano to mano be gima pacha ne paro ni seche ma Suba Churchill ne wacho weche dongruok. To na paro ni ere kama dongruok chakogo, discussion mar dongruok. Nikech seche moko walaumu governors kata MCAs kata mana senators mabe gin gi responsibilities mar go governor tesre. Seche moko iseneno ka nitie Senate committee ma summon governors be. Akiani bang summon ni recommendations idhiga kune. Nitie a lot of summoning madhi mbele Senate kaidi. To kata kamano en ni simpros gima pacha paro mokwongo be japiny ong'eyo responsibilities mag governor. Ing'eno mae kamari benwa chako aparo ne Suba ne nego benin gi chiewo kendo gi puonjo jopiny. Gipuonjo jopiny. Ewi ting' mar telo ni. Awinjo ka jo Migori wacho ni gin gisebede apiko. To gidwaro ni governor otimre nadi? Ogol gi apiko ni. Koro penjana to ma en responsibility mag governor kose jo Migori wacho in terms of governor kel development gi tich maber magitimo. Kendo tije moko. Koro Suba Churchill gi leaders moko mabe deal gi a lot of constitution gi wach puonjo jopiny civic engagement. Aparo ni maybe kochakre sani gi yiero mabiro gimoro benwa rango ni japiny bedo kipuonjo responsibilities mar leaders magidhi yiero. Nikech ka ema aparo ni this is the first mistake mwatimo. Nikech kipenjo japiny to MCA oriben kilang'o. Tije MCA en ang'o. Gima japiny biro ng'isi kata mobro problem go MCA ne wan gi liel ka to kwaneno MCA. Mano responsibility mar. Ne wan gi chokruok moro ka kwaneno MCA. Ndara moro tipenjo to mago are they responsibility ma MCA.
nikech leaders mabe wayiero gi pressure mabe japiny migi iyudo ka kiongozi odonje responsibility mak mare. Water tanks, iseneno water tanks moko ma MCA bedogo mokelo pichane, oket nyaka picha governor kanyo, nimachone okelo tangi mapi. Eneno ka en pressure ma japiny ema mi leadership makoro wacho an asetemo pimo ni responsibility mare japiny ok winj, koro anatima gima gitimre nade gima gidwaro. Ineno ka mane ng'ikruok mokwongo, mane first of the challenges mwaneno ni japiny nyako ng'e responsibilities mar county government ginang'o. To koro kwachope responsibility mar county government ni be kanyo nitie paro mopogre, nikech iyudo ka yore moko mek apaya ka gin kipenjo governor to yoni okethre to bro ngisana hapana mayo makura kata kera giluongo nano emoriwo be ni timo. Tiyudo ka japiny chandore to paro yo to kethore. Ineno ka nitie buche seche moko ka koth ochwe yo ok nyal kalo, seche moko ka chieng' rieny bur. Emo kineno ka wach Homa Bay sani giwacho nitie yore moko Homa Bay kanyo ma Safari Rally emoriwo be ni ringe. Tipenjo to ma en responsibility mar ng'a? En mar governor, en mar national government. Koro gigi be oriwo be ni waelewa, wachako educating mar ji. Hii wacho wach chirni. To gima be wacho ni katiba wa kata constitution wacho ni kantie idea ma development kamoro to japiny ikawo pache. Public participation bede. Seche moko iseyudo nitie gik moko mabe governor jotelo wuogo timo, seche moko keto kata choka moro kanyo, to kamokete no be ji ok ti kata kode. Mano iyudo ka is a budget mobedo wasted. Chiro ni wacho chiro ma Kangundo Road, moko miwacho Nyamasariego. Pacha paro nto seche ma governor kata seche ma anyone from county executive ne paro makamano. En idea mowuok go kune. Nikech bedo ni seche moko chiro idwaro no ger kamoro, waseneno shida mudhuru wa piny ka, waseneno shida mopogre. Iyudo ka nitie dongruok mokel. Iyudo ka dongruok seche moko en chiro, seche moko en kar thieth, seche moko en kar sanitation kama kosetieke iyudo ka jopiny ok ti kode. Koro aneno ni magi gik moko mabe we need to go back piny to seche ma jatelo wuok gi development project kama be japiny opuodho gik ma kama kose because election biro kata dwaro popularity en paro moparo mogolo kamoro moketo ni ewi jopiny. Mogik county government bedo ga gi plan mar 5 years miluongo ni county integrated development plan. Tiyudo ka ni ka leadership mar governor moro wuok seche modonjo to dhi yudo ka nitie county integrated development plan mar governor mane mawuok. Koro jopiny bedo garango to for the 5 years magi e gik ma watimo. Te is a robust conversation meeting in wards. Ma ward ka ward biro gi pachgi. Wacho ni area ni awadwaro chiro, area ni awadwaro gik mopogre. Asti iyudo iketo gi kamoro ma form a county integrated development plan. Maki wuok ng'eni ward ni en ward ma dwaro gini kata development kama. Bang'e kano to gibedo piny to gitimo gimiluongo ni annual development plan. To annual development plan yen mar 1 year. Koro 1 year no ema ka budget obiro government kata county governor kata senators kata county assembly emoripo bed ni paro ni governor ni this financial year ma wantie ni wan kaka jopiny, wan kaka jo county ma Kisumu, wan kaka jo ward ma constituency mar Alego Usonga kata ward makanyo gini ema ne wakete plan ni this year ka budget ya wuok to finance development project ni kisetieko ma this year to waparo kamacha for the next time. Koro ineno ka paro progressive process iyudo ka Kanye Masuba gi David ne wacho to wan gi county assembly members magin gi tiegro kata longo kata ng'eyo moriwo ben gi paro ni governor gidhi e debate gi wacho na pana for this financial year gini ema ne wapuodho emoriwo ben ni timo jopiny. Koro weche dongruok oriwo ben ni warango e kidieny no. Mano koro aketo kanyo ne David bende iparo ni jotelo timo gima gidwaro koso gima jopiny dwaro. To samoro jatelo nyalo timo gima ene modwaro kaluwore gi kane wacho ni chiro ma Mudhuru wa chocho weche mag boma, weche mag yore wuoth. Koro neno ka telo wacho neno ni ber mondo mi odar jochiro. Ere yo makare chiro koro oseger.
kendo gere e yo makare. Mak mana jopiny to neno ni customer mag-gi ok gidwa ni mondo giwe. Telo maber wacho nang'o? Koro chiro cha madong koso koro chuno mondo mi joma nosegernegi chiro nyaka dhi e chiro? Nitie gimoro ni urban planning koso county planning. Onego wang'e ni ka wapango to waloso long term plan ma wan go ni chiro ni wadhi gere, what target joma nade, what is the number, ema dhiswa ni wagere maduong' marom nade. Adhi e counties makaluo nikech ka wuoye wache county wado wuoye chiro en one of the things mobiro devolve. So nyithi ECD bedo devolve, TVET be. Gima ne governors wa onego tim from 2013 negi plan TVET ma wan gogi gibiro grow marom nade, be gin gi land size moromo gi kuonde mag tiegruok gi mondo dongre, nikech kiny wadwa wacho ni wadwa grow gi from village polytechnic to wadwa chope national polytechnic bang' higni adi. Mano bed ni office governor osechako plan, ok na plan ni ndalo na man higni 5 kata 10, a plan ni higni 30 jothurwa the number, the population ma target for this TVET biro romo kama. ECD mana kaka ne wachako cha, a target ni bang' higni 10 population biro bet no grow, nyithindo monego access ECD rom kama. To ECD ni agere kiwango masani, ok manyachon, ma ok en classroom kende. Outside the classroom, washroom magero ne nyithindo gi, are they appropriate for today? Koso gin moko midhiye mana machon midhiye pap kujo ti lute burcha to luar kacha, nyathi matini al develope mondo compete gi nyathi mantie Nairobi, madhi academy, madhi international school. Mane giwa governor onego par. Okager room, but I want to build a structure maka compare gin academy moro ba janyuol dwa ter nyathine cha to bro wacho ni no ater nyathini ECD ni this standard to bro miyo nyathini grow wholesomely all round. Mano nitie kanyo. Sani awinjo wach Migori, that apiko is already an industry. Koro gimonde watim kaka jopiny water pachwa a public participation e industry wa mara apiko ni wa growe kodhi kon mane. Kidwaro industries ma manufacture gimonde water assembly mama to koro gin joloch gwenge MCAs wa emonego dhi assembly odhi one government wacho ni area wani wan gilo moromo gero industry ma jok ma invest kwa oko nyalo gero bigger industry. Sani let me tell you, jo ma oko madwaro mondo invest gidwa no migi loan no. If you go to China, ibiro mana gi idea tidine government kata county government wacho ni anadwaro lo marom kama, adwa loso industry ma kama, to the employee jo marom kama. You are given land free. Kenya kai actually county level de wanyalo bedo gi mpango ainago to identify kamoro to wacho ni kaka county wanyeo lopni kama, wadwaro attract investor, gibiro to list negi this land kecho kwa usnegi mondo gilos industries jothurwa oyud lo. Jothurwa be nigi nafas mar lopno. Nikech sani kidwa dhi inyisoge ni gweng' ni adwaro loso industries, adwaro be giyie biro sudo. Gibiro nyisi ni kano ike kwarwa onge kaka wanya wuok. To already idwa create employment. Magi gik monego think about kaka county level, kaka county government. Asawacho kaka TVET, an moro nitie thurwa kucho nchadhi katero nyathi moro. Ang'iyo the land size mogere that TVET, ang'iye kama to wacho ni ma ok onge go dongruok madhi bet ka, nikech obiro siko kotin kamano, ok obi attract more students, to be ok obi attract more development. Nekech king'iyo bathe kodi gin private land, to gik mosekete osedine, to onge mpango ni be obiro grow. Let us think, wapar ni be wadwa dongore. Population dongo, to structures ma wan go. Sani kido idhi thurwa kuchecho, wachiure kaka county government. Deliberately watch ni in the next 30 years, kiko watch political circle. In the next 30 years, one gi TVET marom kama, to in the next 10 years, mae biro bedo to the level mwadhi kete after Mawego National Polytechnic, after Kisumu National, which one is next? Nikech population to dongo, to jog wadhi tero gikanya. Wabiro tero gi Kiambu, pesa mano ngin watero pesa. To sama in gi moro kamano, joma usa lot, gine watero negi, wamanyo to watero negi. Koro wambonde walos make wa a county level mabiro yuagi. Wa identify law, county government, kudwa create industries.
Koro kikwago koko ni governor oko create industries, oko create employment. Do you have that plan? Wan gi mpango no, lopno wan go. Nikech industries okwa bi create e wiyamo ka. Investors ntie, iwu about industries. An go sif na moro. Very strange, though gia pinje maoko, gi iluwo ni Popsicon. This lady ubiro Kenya ka, to loso Popsicon. Kaya to nyiswa ni wamanyi ne go down moro. A very small room, double size of this studio. Right now, last weekend, also the manyo market, some supermarkets in Nakuru, the industry, they go down in Nairobi ka. Do we have those go downs in our county? Because magi mundo work it in place. Kata jo thurwa ma dwaro ni invest o create employment. Go downs gibe wan kod gi kocha. Nikech na disi ni go down nitie thurwa kacha e gwengwa kama. Employ na ji apargi. To ni gima oloso, gima kata wan wanyama loso. To ni ma is a foreigner, ubiro lose ka monya timo kata gweng kacha. Those are the creation of employment to county government. Oket environment, oket thuolo, kata taxes magi charge ka. Gingi ni ma ja wardni, ma ja county ni wa wave ne ma mondo kiko chul mang'eny waket environment munyalo wang'yo long term. Industry ni bro employee jadi. I can wave 10,000 tang'eyo ni industry ni dhi employee ji 10. Mano gimonde go county government team. Erokamano Suba, nitire ting mabende counties nitire godo kaluwore katiba mar nyayo nyadhi kata kit oganda. Aneno ka nitire mano chaki e piny iluongo ni Piny Luo Festival. Kendo en gimitimo higa ka higa ma ikete omenda matara mar mondo mi joluo chokre okud paro kendo ng'i moko kuom timbe gi kit oganda minyalo nya. Kiseng'i adiera gi lek manitiere e nyayo, bende iparo ni en e yo ma counties ang'wen duto nyalo tiyo godo mondo mi onya kido mar oganda gi temo neno ni kit oganda mabeyo ok odhi mabor. Kata en ang'o ma sirikal manyien kata sirikal jomibiro yiere higa manyien nyalo rango godo mar neno kaka girito kendo ginyayo kit oganda minyalo pod kan ne nyithindo mabiro gi somo historia. Mokwongo gima ji mang'eny ok ong'eyo en ni nyasi mineno no ok timi gi jo county government. Nyasi no itimo gi national government. Tibage county. Yes, Ibage county. Makaliwo. And kisebedo makini misomo audit report. Kata manyicho timorego manotimore piny Lang'o and so on. En pesa moa e sirikal mamalo. Ministry of Culture. Idara na ematime. And of course nitie kaka counties donje. But thoth budget no. En budget mar sirikal mamalo. Matimo promote. Koro thothne en ni beniti oganda manigi paro no mar loso nyasi no. To koro yudo ka jowa osefwenyo ni nikech winjruok mantiere e kinde oganda wa gi sirikal mamalo koro yudo pesa no yot, but ok en pes counties. Mangiso di counties ok onge gima waseneno matimo mondo miyo okaw ting' mar katiba mar rito kit oganda. No, gima gitimo nitiere iye ka, but thoth percentage maduong' mar nyasi mineno go. Kata mancho timore, I think mogik ncho timore Migori. Thoth ne a sirikal mamalo. Kato nineno ka bang'e no Jolang'o bodhi otime, mano bene ok budget margi, ok kata budget Nandi kata Elgeyo, ne budget moa malo. Koro jo counties onego bed ni tere kaka moro ncho timore Nyakach. Yes, mage mag counties, mage makoro counties onego odonje, kendo kineno ko oriwo jopinje maoko. Koro at county level, counties need that role mar promote culture. Miend jokondo. Waneno ka gigo seche moko biro nyaka malo ku. Jokochia are becoming a national. I think in a matter of time they'll be exporting the skills. Nikech skill ma is ka okwa promote sani to biro dhi gi generation masani ni e yeno. Koro mago gik ma jo counties onego tim. To kadwa gilo wach mar chiro mani wacho cha. Ingeni wach chiro sirikal kaka Nairobi ka no se pangi e county government ilongo ni spatial planning. Pango kaka idhi tigi space ma wan go. Space no ok medre. Koro jowa gima okoso, ok ni chiro go ger kamarach. Puonj, onge mar puonj mondo jo Kenya, jo Nairobi kwa mfano, jok mawuonde no lony, onego benia ni adhi chiro.
ingeni onego beni wambe wadhi chiro lakini ang'o mwatimo wadwa ng'iewo gini e beranda ka wadhi ot koro en culture ma wambe jok mang'iewo be mwaket yes no Nairobi okodich an ka chako dak kaduogo Nairobi kama chako dak Komarok machako tich nadhi ga chiro moro Kayole kaniluongo ni Soweto kendo bech gik mone to naromo gi jok moa Buruburu Soweto obiro Soweto mosiepna moro be ndalo moko natero monyanya Mwea gi pickup to sa par ko gwen wan kanyo oyudo ka kuon osechiek wan kwa dhi ot wacho ni wan wayiengo kwa na racha ahinya chiai wan wanyaole wiye wat wasechiem and so on. Koro jo Kenya onego bed gi puonj mana kaka ne wabedo go ndalo COVID-19 nini tiere kuone moko ma nyaka koro wawachi niya gimichamo madhi e dhano ok onego bed ni pedhe lo. Mano is the idea of the market. In fact ane COVID-19 owuok jo pinjo rochere no ng'eni jo Africa dhi tho kar rombgi mamoko no oyawo mana factory manyien mar loso body bags nekech ne ging'eni jo Africa dhi kwany mana kotho e chiro nekech riwruok nywandruok mineno wanywando e chiro no to mano ne okotimo nekech wambe wan jok manonyuol magalagala wan gi immunity moro ma pod otamo wang' jasungu nyaka sani. Koro kaka lony medo bedo and Vision 2060 no will not allow gik mineno watimo sani gi kibanda moko mineno oketnwa bath ndara mwa chiemego sani to wachieme achiema but in the fullness of time hygiene mar kanyo kuondego biro bedo inspected mang'ama tiyo kanyo biro bedo inspected ma chapat moko ma ilosonwago gine smocha ibiro ng'ini tiloso gi kama nade nikech of course nitie ng'ama loso gi to supply gi but hygiene ndalo moko nineno ka gimoro wuok e mtandao manyiso kuonde mi itede kahawa moko mineno kijende wuotho go town kata mandese hygiene no chal nade. Nitie bill moro nitie e parliament ka ma public health bill mane wacho ni kamora ngata machimo nyaka bed no set standards and I've gone through it. It's a very good bill. That is the way to go. Koro chirni go ogera kama ni kare ma Kisumu go ger mana kama ni kare nyaka wanyis jowa ma uso oko mar Jubilee market chiro mbero kacha ni ka ok yudo thuolo e chiro manchiegni kodi nekech in a matter of time usa ma koro ng'ato keto use bath mtaro to mtaro kalwang' ni fuare to kipindupindu bedwa biro ka to ji oriwore jonywandore jomoko samoro ng'ato nigi tuo kor TB ni chande ka ofuolo ka oiko dwande ka and so on. Jowa bing'eni onge manas iro kata onwa ka ji ng'udho lawa oyaye to law ming'udho ni nitie jowa mong'ol ma en kaming'ulo law ni emomole emowuothe. Koro that level of hygiene and puonj onego watim wan kaka joriwruok mag jogo ganda watemo timo but achiel kuom functions mano mi county government the 14th function ene puonjo jopiny kaka county governments operate to thoth gi okro atimo mano nekech ging'eni ka gigolo dok e it jopiny to jopiny biro bedo mariek to biro keto gi tesre. But with the time, aneno ka jopiny kachap ka aneno maoni ma ji wuogo Migori and so on. Ji wacho pech paro motegno kabisa. Wiro kama na enya. Agi kanya dani mondo mwachakwa kawiyo machelo kawa duogo e thuolo matin ma wan godo wang' matwa kotere koda choko suru e county mano on source revenue. Mabende counties mathoth okosechopo kare dwaro mar mondo migi choko omenda mabende kama koro mamalo chaoreme ginyalo chomo godo nyaka ramogi en twa kotere koda dongruok e counties wa Boy aiga chiel to wadhi yiero maduong' ng'amidhi yiero en ng'at machalo nade bedo ng'eyo dwayo mari bedo ng'eyo ting' ma entiere godo kaka MCA kata kaka governor mar mondo mi oneni counties mana ka sirikal mamalo bende luwo chik kendo kelo dongruok ne jopiny wakaw yo machuok kik idhi mabor.
Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: the outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda, Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya, Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. In bende kori yego? Yane marachka? Anabiro duogo ka ikin. To abiro biro gi jadolo mondo losnwa gimoro amora. Mondo kinyo miwa tarik mar nyuom. Arus ma unu chano mar Parinit gi Rakesh ok bi timre kata matin. Ok anyal yego. Ma iye Nyasacha, ere kaka biro dil gi nitini? An ageno ni ok bi chako neno ne lit mondo makre kode kendo. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ero nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano ng'iso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Reggae Iowa. Tichadek Nyakoromogi jwang ama nyojo thumbe miero sana katogomba katu pole pole tu. Tichangwen en chieng' jodongo. Easy. Kama nene, kikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar gideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet mara tari. Machiegni kendo Nyakoromogi chenro en mar mbako romo mondo wawinja ne pach oganda mawuok Mombasa kotenore koda kaka sirikal mar kaunti osebedo katiyo negi poni singo mane oketnegi osechopo kare kata oyo. Wawinjane. Gaparo ni nitiere ng'ikruok moro mar keto pach jo Mombasa e yamak mana director wang ne nyisa koseikore mar mondo mi wawinja ni to jo Mombasa neno nang'o kotenore koda dach gwenge koda kit dongruok magiseyudo kata oyo poni bende gisesomo gimanyien ma gibiro tiyo godo e yiero manyien mondo mi giyier jotelo e yo makare. Antie gi wenda kaeri mabende pod owatwa kata wang'iyane kaka sirikane mag county osetiyo to nawacho ni kawadh ka yuko waduogo Daniel to waloso kotenore koda own source revenue magi gin omenda ma sirikal county ka county ni kod ting' mar choko osuru mondo mi okonye e budget mare. Pane sirikal mamalo pogo ni moko to mamoko idwaro ni mondo imbe kaka sirikal e county ichoko osuru mondo konye dongruok.
thoth counties okose bedo kachopo kare dwaro kata lek magen go e choko osuru moromo konyo gi tiyo. Ang'o ma kata chiedh nade nyalo bedo ni kanye? Mano lure gi weche mopogore opogore nikech ndalo moro aparon ka oko budho sana ne waneno ka one of the executives ma Nairobi kano oyud gi 65 pesa di 65 million eyo koro jine wacho ni 65 million ni dobed nen pesa mar mshahara ne dobed nen pesa mar to adira en mano probably one of the collection manotim chiengno. Koro aseneno ni nitie kaka county governments ok ginyal chopo kar osuru estimates momegi. Iyudo ka nitie yore mopogore kod buche mopogore opogore magigi pesa lale deliberately. Iseneno ka nitie seche moko county revenue officers ma choko pesa, parking, advertisement, seche moko be gidondo girakre gi joma traffic be gigolo usuru kanyo. Koro there is a lot ma county wanyalo meet in terms of revenue collection ma oka pacha neni adi somono adi nyiso no anto e gwenge wa mango counties ang'wengi gise chakre ochak county government ne dwa neno to Josia, jo Kisumu, jo Homa Bay, Migori gise chokadi to ang'o miyo magi choko ni ok nyal chopo the budget estimate. So imagine nitie jore mopogre ma pesa lale major lien corruption onge kano wache na corruption ni iyudo ka ogi tighten their collection sources. To neno ka government no se wacho ni woge e choko suru manually jodhi digitally. Iyudo ka seche moko choko jowetimo in terms of cash delivery. Ntie government oseyao kata ose partner gi mobile phone service providers moko jiyude kaka you can raise revenue gi yore M-Pesa kata yore money transfer moko bedo ni cash, lakini iyudo ka ntie jose pingo yorego nikech ging'eyo ni ka gini is fully transformed maji odhie yore moko make nan cash. Iyudo ka jomoko bro koso tich. Ntie jomoko mamane yoro gi machulo usuru. Churchill wacho ni ntie level mwadhie kaka piny mabe oganda wa nyaka rango kaka oganda mag joluo ni ere kaka wanyalo bedo piny kaka community mondo wawach weche mek dongruok, mondo wawach weche mek culture wa kata weche mek siasa. Wacho ni nitie Piny Luo Festival mosega bedo ka bede, and I think mano is one of the way mwase invent kaka joluo to ken na joluo ma Kenya en community ng'en joluos are spread all over. Is one of the communities me the East and Central Africa kind mopogre gi joka binde moko joluo are widely spread. Tiyudo ka festival makama oganda bedo piny to loso to in terms of leadership ma siasa ere direction ma Luo community kao ok Kenya kende but regionally development sani koro jilose wach ma vision 2060 oganda joluo oribe ni penjre to mane wan gi vision 2030 vision 2030 ni ere kaka no konyo kaka oganda ere gik mane wayudo bang post election violence apparently there was that discussion about 2030 be ka bedo piny ka warango policy document maber be politically why don't gini no konyo jolo. Ntie kambi moko mane obire gwengo because of vision 2030 for example kantie politically socially koro educationally mage gik moripo beno warango kaka oganda joluo ni kama piny ochomo okena ena sporadic development matimore. Development sani ntie plans mopogore mag development. Suba wacho ntie moro kaka spatial. Wacho ntie kaka constitution omiwa CIDP, county and annual development plan, constitution. Koro oganda joluo onge kaka jibro chiewo to wacho dwaro ni ECD oket kacha. Dwaro ni kambi moro oket kacha. To mogik ni constitution devolution or empower governors
mondo have bilateral relationship gi welo gi other development partners. Magi gik moko ma ok timre e pinje moko. Iyudo ka pinje moko ka nitie devolved governance madwa bede tiyudo ka nyaka gilu procedures. Koro wan magi empowerment ma governors wa can reach out to other development partners mondo kel dongruok. Pero kama nyado duogo kuom Suba Churchill nonro mar control of budget wacho ni counties ang'wen makaluo duto osebedo ka thuthni onge mosechopo atamalo 100 mar lek man gin go mar All Souls Revenue. Mak mane wacho ni Kisumu gi Siaya osebedo ka thagore ahinya, Homabay osebedo ka nitiere kod lokruok manyiso ni reform ber kuome. Migori pok ochopo mak mana osiko kobiro odhi mbele. Ang'o mosemono counties makaluo chopo kare lek ma gin godo e choko osuru e counties? Mokwongo en adwa go erokamano nikech ambe naneno ripode mar control of budget ni sana sana county ma Migori osebedo katema ahinya kendo no otimo mijinga ahinya ma omedo yuto gi magi wegi. En gima nyaka wapuo nikech yuto mang'eny no nyiso ni pesa minyalo kel go dongruok kuonde ma pod ni piny yudore. Gima lich koro en ni kose yude kamano to itiyo kode nang'o nikech inyalo yude ing'e ni pesa ok en ni yudadi en ni to ma in go no itiyo go yo manade. Koro wadwa ni bang' puoyo kaka Homabay Gladys Wanga osetemo Migori be thuthni thoth counties wa makaluogo thoth gi yuto gi mag giwegi osedhi malo. But ka ok translate e dongruok ma jopiny nyalo neno to dibed gima ok ber. Koro wadwa ni gimed temo gi din buche magin be ma samoro gi kunyo giwegi. Ng'e ni buche ma pesa lalgo gi be ok sieka ni ne ok nigi kia. Gin gi wataalamu manyanyiso ni mondo isi loopholes to kata ka gidwaro kony to gibir sirikal mamalo. Nitie kuonde moko nyalo contract ka jajuogo en ng'ama ing'eyo ka ng'ena adhi juogo e chiro ma mama wa ema use. Ing'e ni samoro adwa wuonda ni ok anene koro kel ng'ama jalibamba mokia jogwengegi imigi contract ni wan wadwaro target en kama wadwaro ni idhi choko adi ni wang' ni mokwongo adhi temo 80%, higa mar ariyo 90%, higa mar adek 100%, be anyalo kata time 110%. Koro mago mbinu ma pinje osetiyogo ema mineno kaka Nairobi ka be samoro nyicho lando ni gisapas kata target nikech ang'o ne gikelo ne gi contract do Kenya Revenue Authority ting'eni maka jok ma merciless en koseketie system to dwa neno ka chudo donjo and so on and so forth. Of course mibadhi pontie kata Nairobi waka nitie jok ma kijene moko maona magin stages kuone mi parking in gari go gikete lweny makidwa golo gie to en lweny mochuo chien to iyudo ni jo county go emoriwore kodgi. Nitie jo county machiemo kodgi and so on. Koro mage buche monego beni dino. Koro ne ka duoko penjo ni mar kata ka counties gitiyo gi pesa gi en ni onego beni wan kaka jopiny wang'iyo ni to kanyicho wach ni sani nikech onge chieng' ma budget manomi county achiel emichak inuogi nyaka medre and we winjo ka gigo koko ni wang' ni wadwaro marom kama nikech Kenya be dongo, uchumi mar Kenya be dongo. Koro kaka uchumi mar Kenya dongo no jopiny onego bed ni oketo itgi piny mawinjo ni to Kenya Rural Roads Authority okela marom nade, priorities mage nikech sama jo counties jo national government olando Kenya Rural and Kenya Urban Roads Authorities wacho ni pesa no iore regional office. Koro jo county dwa ni oter their plans yore mage miyo priority. Pok waneno ka public participation timore counties nyaka mamekwa kocha ni to yore mage makoro idhi mi priority mondo kata ka pok ok nyal go gi lam to ketgi e level moro makata ka jolinda wananchi odhi timo road show kaka moro manyoge timo cha ringa baramache kor gwenge to gere yo moro ma ok nyal kelo ajali manyalo kelo kata seyo moro kaka manya wuoka. Koro mane gima nyalo atemo jiwo ni
kaka wamedo bedo gi devolution, we should be seeing devolution onego kel lokruok e ngima mar oganda. Be mano miyo kaka wan jok mano ndiko chik ne wacho ni onego kel lokruok e ngima mar oganda. To onego bed ni ng'at mariemba apiko kaka jo Migori cha wacho ni gin pod gin mane wi apiko. Samoro gin gi gombo ni apiko no onego bed ni koro selokore tuk. Nikech sama apiko lokore tuk no ng'e ni bech mafuta be samoro ok opogore ahinya mar riemba apiko gi tuk. But tuk biro miyi uwezo mar ting'o ji mang'eny per trip. Koro mane is the message mana ayudo kuom joka. Ni be gin gi sako gimoro, riwruok gimoro ma gichoko go pesa, makelo discipline, magiyudo gi puonj, maginyalo kawo go loan, mondo gi upgrade from apiko to tuk-tuk. From tuk-tuk to mtokni to Uber. Nikech okane gimomiyo Uber ok nyal bedo Migori kacha cha. Pero kawana nyado ni mondo mi David olosi sadhi maracha ahinya. Ng'eyo nitie nyaka sani nitie counties ma pok oketo chenro mag choko osuru. Iyudo ka jopiny wacho ni wan nyiso ni pod wadongre mondo tiyudo ka en gima ywayo chien sirikal county. Kata obedo ni sirikal nigi teko, onego bed ni konyo jopiny nyayo ohala. Iyudo ka higni 13 bang'e nitiere counties moko ma nitiere joma ok solo osuru. David, iparo ni en ang'o, ere yo mane monego bed ni iridogo wechegi, ikete mana machuok mondo winj pach jo Mombasa kapok walore? Kabedo mana ma wetega osewacho en mar mibadhi. To wawacho ni cha gweno to cha ogwang'. Nikech kioro ng'ato mondo ochok osuru physically, to ng'ani pok ichulo dweche 6 kaka county government. What do you expect? Ineno no nego tim now. En nyithinde pok odhi sikul, o chopo dich kanyo koedho matatu, tiore mondo dhi wuothe e dukni gi ochok osuru mondo kel nie e aguluka, to imbe ok idwa chule. Koro wachul jogi e level mowinjore, kik wanda pegi, to wachul gi e wang' sa. Maka waoro gi ni dhi omna pesa cha, to pesa no odhi ting'e kaka entie no, ma ok binyisi ni ing'eni nyathina ne itere ward, ta apogo bath pesa ni, kata olal gote. Koro county government rito revenue, on source ni tok chopi. Koro mane yo achiel ma kidhi piny kacha to timore. Ibiro yudo ka ng'ani pok ochul to oro jo choko osuru gi. Kichopo kama ingelo osewinjore kodi. Ka ng'ama kama obiro ti inyise ni asekalo ka. Matiende nang'o? Pesa no ok bi chopo e ang'owa e agulu mar county government. Ka wanya dino rode, maga achiel kuom rode ma nyaka wadin at the level kacha. Kaeto wadhi digital. En ani gimoro achiel wawachi, kuo kata wandiko ji matimonwa ohala, kuo ok ibi geng'o 100%. Tibiro mana minimize level mikwaligo. Erokamano. Awinjo ka ng'ur nitiere wach kuono mak mana pach jo Mombasa madwani mondo wawinj kanyo kapo ni Abdul Samad gi Governors motelo osebedo ka tiyo negi kata oweyo. Giluonga ni Jane Morin Mbuyo Kedi adak Likon. Gimokwongo mondo gitim, ne girango e mine mathagore feri kaka kauso gik moko. Lewi nang'o, githagre ma koth goyogi ma kata onge ng'ama oserango kata ni ang'o minyatim nigi. Bedi kata gigero kata chiro moro kuma ginyalo betie mondo ging'e ni ngimagi chal nade. Onge ng'ama neno ni oseloso nigi kata gimatin. Mine githagre ma kata moko gin single ladies. Onge governor moro kose ng'ata wese biro wacho ni miyo makatagri wamegi kata pesa matin mondo gitim go ohala. Onge ng'ama oseng'eyo mine. To koro sano gi tae mar siasa koro ka gidwa biro wuondo mine go. Mago gik mokwanyal yie be it's not right. Okwanyal yie kata chieng' achiel kama. Ne girangi mine sani. Mae time mar adier. Mae time mondo girangi mine kaka gichal. Nikech githagri malich gin nyithindo mani university, gin nyithindo masomo. Moko in gintigo magi weche gi bo noweyo ni osetho girito onge kaka gikonyri. Gima ywag matek mondo gilos feri ka kuma ng'ata nyalo yudo kaka opedho gike, ouso gike mondo giyud benefit. Nyinga Rosa Kini auso feri ka uso mitumba. Wano kwane faida mar gavana ma Mombasa kae. Wachandre koth goyowa ka gimotimo na bende onge sani gisechako baro wigi gi thumbe gi koko. Nigi dwaro kura wamende sa 11 kwa dhigo kura. An kura gima konya go be okane. Koro gavana Mombasa omiya kanyalo konyo wan mon maloko ohala mar mitumba Mombasa kae. Nikoni wan feri ka. Aniluonga ni Joja Gumba Jauyoma modak Likoni.
sama wuoyo sani antiere Likoni Towers, Likoni Ferry. Gima nyalo wacho kuom governors mane wayiero, especially ma Mombasa, ni nwagone kura gi chuny duto, kendo jok mantiere kae ma jok matimo ohala matindo tindo gi jok manotiyo matek agone kura, nikech kuchgi nobiro moleo. En ma Mombasa ka to gi ma Kakamega, to ji nojito lea mogone kura gi chuny duto, to nyaka ne gone kura. Gimosebedo kotimo ne ji onge, kendo wiye osewil sana gi ji. Sani koro time orumo, ma gimo nyalo timo ne ji kae onge. Jo biashara ndogo ndogo mantiere streets kae gieki chandre matek sana, kendo sani kata kiwuotho ka ok dine kata umbrella kata achiel mar Mombasa County manyalo geng'o ne ji koth, manyalo geng'o ne ji chieng' chama mwandu ji chieng' chama kamano koth goya goya. To jomoko none mabiro kelonwa umbrellas, jomoko none mabiro ng'iyo kaka hali wachal, to en kata mana wuotho ok owuoth kong'iyo ng'iyo ni to jo biashara gi eki matindo tindo manogo na ombologi hali gi chal nade. Kana pes moko matindo tindo minyalo timgo empowerment ne grube matindo tindo mag self help group gi onge magikelonwa mondo gi boost wago e biashara matindo tindo matimogi. Koro sani tiji ng'ato mabiro miyo ng'ato dogi. Ka gavana Abdulswamad dwa ni odog kendo, to tije ema biro miyo odog tam mar 2. Erokamano nyamano pach oganda jo Mombasa kotenore koda tich ma governors ahinya gavana manie kom sani osetiyonegi bedo gi thuolo ni makele giko mar twak ma kawuono mar rango kaka Tend County osebedo ka itayo nyaka ramogi parni ma gima golo dok e it ni samidhi goyo ombulu nyaka mokwongo ng'e ting' mar gavana ma idhi yiero. Kiseng'eyo ting' ma gavana timo ang' ni ng'e gi ng'ama idwa yiero. MCA ni kod ting' machalo nade. Kiseng'eyo ting' mar jatelo biro neno ni samidhi luto ombulu to kiluto ombulu ne ng'ama nyomi siling 50 kata ng'ama nyogero ni gima kama ikiere kotenore koda ting' madwarore. Parni en ting' marwa kanyakla mondo mi wane ni dongruok obedo e counties makaluo, nikech loch gweng'e nobiro mondo chenro bed machiegni kodi kod an, chenro bed mayot ne oganda duto e pacho kaka kamana duko. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro mar Mbaka Romo nyaka odiochieng' machielo. Nyinga Simfros Okinda.